bende okel kanyo miluongo ni Hustlers Fund. Hustlers Fund ni bende ji yude mana madeng kata ka 500 kende, tiwacho ni 500 ni emonego golie bottom kata area app. Mano wabro wacho chieng' machielo, lakini sani to kombudo gini nigi tich matek. To amor kodgi nikech gin yawuot luo ma koro nie telo. Omiyo ok wanyal wacho wach moro marach, wagombo ni mondo gimed nyiso skills magin godo kata dongruok maginyalo kelo ne piny Kenya duto. Dr. Ray en ng'ama osiepwa kendo omiye migawo malich ahinya nikech kidhie historia tibiro yudo ni kom mobeteno ema noyugi ogango gi nobetie. Kom mobeteno ema ne Zakayo Cheriot gi nobetie. Joma osebete kom no te osebedo joma powerful ahinya e pinyni. Omiyo en bende wageno kata Matiang'i nyobet Kibicho nyobet e komno. Nyo wang'eyo kit teko ma nyo en go. Omiyo wagombo ni teko momiyeno gi sirikal mar William Ruto okel go lokruok maduong' ahinya e Kenya ka e weche mag arita kwe, ka achiel gi keto Kenya e migawo maber manyalo miyo ng'ata kata jok matimo ohala maoko gi dho ngere luongo ni investors obed gi mor gi kwe ni ginyalo kelo mwandu gi ei Kenya ka kendo ginyalo invest, tije nyalo medore ka ok gibedo gi wasi kata ng'ur moro ni gige ginyalo kethore. Aparo ni tich marito gi en tich maduong', to kwang'iyo